Penj Laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andruth Otieno en ga morna mar bedo kodi odiechieng kodiechienga. Ka chenro makawuono mar Penj Laktar ikelonwa kod CIC. E kambi mar okumba mar CIC wantiere kod kidienje mopogore opogore mag okumba madhi konyi in kachiel kod familia mari. Family Medisure Plan en mar familia mangima. Tiende niya odhi konyi in kaka ngama miyo, kaka ngama wuoro, kaka nyithindo mantiere family nikech weche mag tuo thoro biro ga apoya nono. To ka gibiro apoya nono kik giyudi ka ionge kod dikruok bed kod dikruok mar Family Medisure Plan mikelonwa kod CIC. To ponono ni ndalo sedhi mathoth misechopo higni 60 kadhi nyime CIC nitiere kod chenro makende wadendo kacha ni Seniors Plan. Seniors Plan biro konyi e ndalo ni magaheri tiende niya kaka ndalo medo sudo del bedo mojony del bedo kod tuoche mopogore opogore kiko yudi kionge kod okumba mar thieth emomio CIC nyisi ni bed kod Seniors Plan higni 60 kadhi nyime. Ka wawere kod mano nyakora Ramogi Ajwang' yudo ni tinde thoth oganda nitiere riwruoge mopogore opogore mag saga nyalo bedo saga mag joma mine kata saga mag tich wadendo kacha ni cooperative kata sako sani wantiere kod Cop Care Medical Cover. Cop Care Medical Cover bende kawuoka CIC biro konyi maber mokalo kaponono ni intiere e riwruok mar saga. Ei magi duto te onyalo bedo Family Medisure Plan, onyalo bedo Seniors Plan, onyalo bedo Cop Care Medical. Inyalo yudo mana ka ikawo simbi kae tindiko ote machuok tindiko ni Medical Cover kae tiore namba mar 22471 yena mondo mianuo mano kaponono ni lwar kuom grube adek mawachogo in gi family madwaro weche mag thieth kinde ka kinde idwaro Family Medisure Plan. In jagono mahike oseniang' higni 60 kadhi nyime seniors intiere kod thuolo mar yudo Seniors Plan. Ka intiere riwruok mar saga kata sako Cop Care Medical Cover. Tim simbi kaw simbi indiko ni Medical Cover kaitiere namba mar 22471. Kamora mora maintiere yena mondo miachaka rwaki kendo ni machiegni Penj Laktar wadwa go mbaka kod daktari wa entiere boma ma Kisumu. Yena mondo miarwaki obonyiso ni nyinge ng'am en wuod kanye olonya e thiedho tuoche mage kaito en owone mobomiyo watwak wa makawuono. Ka an bende daher mondo miajiwi ni sama wadhi nyime kod twagni tinyalo oro penjo seche matwak dhi nyime kioro penjo e namba mar SMS ma en 23600. Daktari machiegni e Penj Laktar. Kamano Ruth, confirm na neni nyalo winja. Awinji maler mokalo daktari machiegni kendo. Machiegni erokamano kuom thuolo mimiya ni amor bedo kodi kendo e chenro mar Penj Laktar ma kawuono ni. Arwako jowinjowa duto te Ruth ka yiena ta nyalo kowo mos ne jowinjowa kaka Francis Muga, kaka Helena Joji, kaka Filipina, kaka Tom. Gigoyo erokamano ne chenro mikelo ni. Giorona message kata gigona simu ginyisa ni chenro mar Penj Laktar ni miyo konyogi ahinya e yo mar yudo thieth e osiptal kata yudo information e tuoche magin-go. An iluonga ni Dr. Bonke Arunga, an Kamagambo aya Rongo, lakini sani tatiyo Kisumu e osiptal miluongo ni Kisumu Specialist Hospital. Kanyo atiyo kaka medical officer. Koro medical officer en daktari ma general practitioner. Mano tiende ni waneno tuoche mathoth sana, and then kwa seneno tuoche go wang'iyo ni ang'o machandi to wang'iyo ka wanyalo escalate waterie daktari ma specialized e tuo ma in gono. Ka en tuo moro ma ok dwar specialist care to wathiedhi athiedha kanyo, wami duoko mar test mwatimo ni kata gi yedhe monego itigo. Koro erokamano Ruth, amor nwadhi bedo gi twak makende. Kawuono wawacho about hormonal imbalance. Ang'eni thoth jowinjowa duto kata mang'eny osebedo gi penjo mang'eny about hormonal imbalance. Erokamano nya Dr. Arunga wamor mokalo mar bedo kodi kendo odiechieng' makawuono. Mana kaka iwinjo nyakora Ramogi Ajwang' Dr. Arunga oleronwa maber ni odwa ni mondo mwago mbaka kata puonjwa kotenore kod weche mag hormonal imbalance. Hormones ginang'o? Jomage mantiere kod hormones. Dhano duto te nyakora Ramogi Ajwang' nitiere kod hormones. Gibed joma mine, gibed joma chuo. To e seche ma wantiere kod hormones, nitiere gigo magitimo e dendwa maka ponono ni gionge to gigo ok nyal timore e yo makare. Ponono ni ging'eny ahinya, bende ibiro yudo ni samoro nitiere chandruok kata midhiero maginyalo kelo. Samoro ma bende ok gin balance maber kaka dwarore, ma bende kelo waitwa kwa odiechieng' makawuono chandruok mage ma inyalo bedo godo kuom kata e ngimani. Thothne kata kata e ot iwinjoga ka joma mine
samoro wacho ga ni hormones ga odagi, kata joma chwo wacho ni hormones obedo nade. Seche ma ng'ato wacho ni hormones ge chande kata hormones ge ok gin balance maber, midhier ni kata ranyisi mage ma onyalo neno e dende. Samoro in owuon nyaka Ramogi John kama intiere inyalo bedo ni isewinjo weche mag hormonal imbalance, isewinjo weche mag hormones. En ang'o misewinjo? To en ang'o ma diher mondo mi ng'e kotenre kod chandruok mar hormones ma ok obedo balance e yo makare? Kapo nono nitiere penjo moro amora kapok adonje twagni, ka Dr. Runga pok okawo twagni, orna oteni e namba mar SMS ma en 236000. En wach mar hormonal imbalance. Dr. Runga, wadwani mondo wachakane kod hormones. Hormones gin ang'o? Koka wadng'iyane ka gin balance, koka wadhiane imbalance. Kapo nono ni ok gin balance e yo makare. Erokamano Ruth kuom penjono. Hormones gin kaka jo kizungu dendo ni messengers. Gin jo ote ma dendi madhi e dendi, dhi e fuonde mag dendi to nyiso dendi kaka onego iti, kaka inindo, kaka idongo, kaka iregulate emotions, kaka itiyo gi chiemo michamo. Mago te nyaka kaka determine kaka nyuol, mago te tije hormones. Koro gin joote mag dendi, gin messengers madhi e various organs, nyiso organs kaka onego ti. Example ma ji nyalo relate go maber en ni ka watindo to nitiere hormone moro miluongo ni growth hormone. Mane ma miyo wadongo, wa increase in height, wa increase in strength. Koro hormones kamano miyo dendwa tiyo e yo maber. Imiwa ranyisi achiel moro wanyalo dhi matut matina, iwachonwa kata ka joma tindo dongo gintiere kod growth hormones mamiyo gidongo e yo makare. Chak imiwa hormones ariyo adek mondo miyo ogandawa ong'e kendo giwinj malong'o ni seche ma gin joote ni tijegi hiye gin ang'o, kata odoko ni gin joote madhi e fuoni duto te mag del. Daktari. Kopogore gi growth hormone mamiyo ji dongo, nitiere hormone mopogore opogore. Ang'eyo ni thoth ji ong'eyo tuo moro mar sukari. Tuo moro mar sukari bedo ga ka in gi chandruok mar hormone miluongo ni insulin. Koro jogo maonge tuono dendgi produce insulin maber mondo regulate sukari e dendi. Lakini ka in gi imbalance e insulin levels, maga ng'eni wadhi discuss mbele ka, ibedo gi chandruok mar regulate sukari, koro ibedo gi tuo mar sukari. Wang'eyo bende ni hormones kaka jogo mamine regulate cycle kata periods every month. Koro hormones go ema miyo periods biro very predictable, king'eyo ni chieng' ni ema periods gibire, mano bedo regulated gi hormones. Emomiyo ka gibedo imbalance kamano neno ka seche moko miss periods, seche moko biro kaka nokigeno. Koro mago duto te manie dendi hormones ema kelo kamano. Erokamano ahinya. Bende sesoyowa mane twak achiel kachiel hormonal imbalance. Koro seche ma en imbalanced kama ang'o motimore Dr. Runga? Hormonal imbalance ok wawach ni en tuo achiel, lakini en ranyisi ma dendi nyisowa ni nitiere gimoro ma ok dhi maber. Wawacho ni en imbalance nikech seche moko wang'eyo ni on average nitiere level mar hormone ma dendi dwaro mondo otim tich maber. Lakini ka hormone no seche moko en malo zaidi kata seche moko en matin zaidi ma ok onyal tiyo maber e dendi, mano wacho ni in gi hormonal imbalance. Koro hormonal imbalance ok en diagnosis, ok en tuo achiel, lakini en signal ni nitiere gimoro madhi e dendi kama miyo levels mag hormone ni seche moko gin malo, seche moko gin mapiny, koro ok giti maber. To e seche ma ok gin balanced gi, nikech wantiere kod hormones mang'eny mokalo, dobe ni en hormone achiel, gin hormones minyalo wach ni adi, koso teka ni kata achiel ok obedo balanced maber, mano intiere kod ranyisi ni gimoro rach e dendi ma wanyalo wacho ni intiere kod hormonal imbalance. Koro hormones gibedo iloso gi kuonde mopogore e dendi nikech gitimo gin ma gimiyo dendi ringo maber. Koro seche moko ibedo produce e thyroid. Ang'eni nitiere jowinjowa moseng'eyo ni nitiere tuoche mag thyroid. Wasewacho tuo mar sukari kaka insulin igolo e pancreas. Wawacho ni nitiere jogo ma nigi chandruok e yo mar the periods kata mako ich, mago hormones mabedo produced e ovary kata moko bedo produced e brain. Koro hormones bedo produced kuonde moko opogore.
Ka gin malo kata gin mapiny, ginyiso ranyisi mopogore opogore dendi. Koro kwaneno ranyisi go wanyalo ng'eyo ni ma ranyisi mawacho ni maybe insulin ni malo kata insulin ni piny, ma nyiso ni hormone mar thyroid ni malo kata hormone mar thyroid ni piny. Malo nyalo nyiso kata ni hormone mar konyo ji nyuol kata konyo ji mako ich ni malo kata ni mapiny. Koro ranyisi opogore opogore kaluwore gi hormone mantie dendi manigi chandruok. Wantiere kod picha moro kanyo daktari, okang'eyo kinene onyisowa kidienje ariyo mag hormones ma bende kapo nono ntiere kod chandruok tinyalo neno ranyisi moko. Wuothe kodwa kidienje ariyo gi kaeto kod ranyisi go bende nyalo mulo mana matin daktari. Aneno picha miketo kanyo no maber. Aneno kondik kanyo ni metabolism. Metabolism en kaka kichiemo to dendi loso chiemo ma ichamo no mondo ibed gi teko go donje dendi mondo iti maber. Koro mano e metabolism. Kantiere chandruok e hormones ma control kaka itiyo gi chiemo michamo no. Seche moko ibedo gi weight gain, seche moko ratil mar dendi ni mapiny, seche moko in gi heart rate ma slow, matiende ni kaka chunyi gweyo, and seche moko winjo kiol, nikech magi gin hormones ma regulate kaka itiyo gi chiemo, kaka bedo gi energy. And then tiere category machielo miketo kanyo en sex hormones. Sex hormones in short gin hormones makonyowa e yo mar nyuol, kata e yo mar mako ich, kata e yo mar weche mag kitanda gi. Koro kiwacho ni hormones go ni mapiny, kaka neno koket kanya hot flashes, irregular periods, ang'eni nitiere seche ma wadhi wacho weche mag menopause. Ang'eni thoth ji ong'eyo ni ka menopause osebiro nitiere hormones moko mani mapiny. Koro ka dendi adjust yudo symptoms machalo hot flashes ma okete screen ni kanyo. Nitiere hormones moko ma regulate kaka dendi yier mar yier wiyi kata kuonde moko mantie dendi. Koro ka hormones go ni mapiny kata gin mamalo to giketo chandruok gi hair. Waneno kanyo nitiere low libido, waneno kanyo issues with erection, waneno kanyo nitiere chandruok mathoth. Koro mago sex hormones, mago ma relate gi gik moko minene screen kanyo. Erokamano Ruth from kuom kelo pichano. Erokamano ahinya nyakora Ramogi Jwanga, twakwa en hormonal imbalance. Daktari oleronwa e dhok mayot mokalo ni seche ma hormones nitiere dendi wanyalo luongo gi dhok mayot ni gin joote. Nitiere gimoro amora madhi nyime e kit ngimani hormones gi ema miyo timore maber. Ne joma tindo nitiere growth hormones, ne joma mine nitiere hormones mamiyo in ng'ama miyo, momiyo ineno malo, inyalo mako ich kod weche makamago. Ne joma chwo nitiere hormones mamiyo inyalo bedo kod teko mar chiwo ich kod weche makamago. Kopogore kod mago, ratil mar del, kaka dendi rego chiemo kod weche makamago, gi duto te gin tije mag hormones. Yenwa wakaw yweyo, ka waduogo to waduogo kod kidieny machielo. Te seche mwaduogo no to abo kaw oteni bende, namba wa mar SMS en 236 000, kik idhi mabor, kik isud kata matin. To your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Kwa mara nyingine tena, shabiki ameshikwa mkono na shabiki. Na sasa ni muda wa shabiki kuvikwa taji na shabiki pale Kwale Stadium katika mechi ya finali kati ya Azam United dhidi ya Lazio FC. Ukuzaji wa vipaji sio tu kwenye kandanda pekee. Njoo ujione vipaji vya mziki kutoka kwa Yashri, Mishi na Maimuna kabla ya kuitafuta power kutoka kwa Mbosso.
Hii Rashid Abdalla Super Cup 6th edition tarehe 14 Disemba ni babu kubwa, yani 10/10. Ndiposa Aziza the Media Messiah atakuwepo. Tukutane mpirani, soka na burudani. Kumbuka, palipo na shabiki hapa kosi shabiki. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Sani koro gimoro amora kethre, onge ng'ata ng'ata madwaro mondo winjire gi wadgi. Akia gima dhi nyime. Mana dier waya. Gisani onge ng'ata ng'ata mong'eyo ni en ng'ano makonyo ng'ano e odni. Machiegni kendo penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yweyo wayudo kidienje ariyo madongo mag hormones mabende daktari opimonwa. Mokwongo nonyisowa kaka chiemo tie del, kaka chiemo regore, mabende ng'iyo kata nyisowa ka ratil medore aoyaye kata ratil dok piny. Kapo nono ni in jagono mabende nitiere kod chandruok e yore mag mako ich, bende ng'ama miyo kata intiere kod chandruok kata lokruok e kaka ineno malo, mano en tij hormones. Daktari, chandruoge mage mathoro mako joma mine kata ranyisi mage maka joma miyo oneno kata ng'wadhi kuom joma chwo to ginyalo chichni nyaka bedie ni gintiere kod hormonal imbalance? Koro kantiere hormonal imbalance jogo mamine, gigo gidhi neno mokwongo en kaka medo kilo. Seche moko gimedo kilo to gineno ni ma medo kilo moro ma ng'eni nitiere jok moko madwaro medo kilo, lakini nitiere jok moko ma kilo medore kata ging'ado chiemo kata gidhi timo gidhi e gym kata gidhi e exercise, gineno ma ni kilo gi pod medore. Alafu nitiere jogo ma neno ka periods gine ni dhi maber, lakini this month to seche moko period olal, seche moko period obiro mang'eny, seche moko period obiro matin, seche moko period obiro gi rem mang'eny. Osebedo ga koneno periods ne lakini onge rem, kata rem ni matin lakini wang'ni to period obiro gi rem mang'eny. Koro mago irregularities e periods go, mago nyisowa ni nitiere gimoro madhi mbele madwaro ni mondo odhi osiptal mondo daktari one. Seche moko nitiere jogo manigi irregular periods ma en normal for them, lakini ka gineno ka nitiere change. Seche moko irregularity no kende ok change mabiro, seche moko biro irregular kamano lakini ko biro wang'ni to ng'eny kata otin kata rem ng'eny. Alafu nitiere jogo manigi regular periods manyalo predict, lakini month okadho, month machielo kadho to okone ka periods biro. Kodhi osiptal opimo ka en gi ich to okone ka nitiere kata sign mar bedo gi ich. Koro ka nitiere chandruok ma kamago e yor periods go, mano nyalo nyisowa ni nitiere hormonal imbalances mantie in place manyalo promptwan mondo wang'iane matut. Nitiere jogo mamine kendo ma lose hair, neno mana kodhi luokore ko brush wiye to yier wiye lwar mang'eny, ochandore ni ang'o madhi mbele kanyo. Mago te konyisowa osiptal to wanyalo ng'eyo ni ang'o madhi mbele kae wach hormones. Mago gin joma mine Dr. Runga. Awinjo kimulo kata weche mag periods, mulo kata weche mag wicha, malwar kuom joma mine. Joma chwo gimbe gintiere gi hormones. Ranyisi magi maka gineno to ginyalo chichni nyaka bedie ni hormones gi ok gin balanced maber. Apani the most common among men en giwacho ni nguvu mar uzazi odok piny. Oneno ka sexual urge odok piny, low libido, seche moko nitiere erectile dysfunction. Ang'eni magi discussions ma ji okohero bedo go in the villages or in the public, but magi are serious conditions ma ng'ato koneno ka en gi chandruok ma kamano.
makelo ne shida erection kata bedo gi min ot, mano onyalo bire hospital mondo wakonye. Ntiere hormonal imbalances makelo bondo, koro men ma lose hair. Ang'eni ji oseneno thoth ji manigi men ma lose hair, most ji paro ni mano en very normal, but people lose hair because of hormonal imbalances and several other conditions ntiere manyalo mi bed gi chandruok mag hair, lakini kamano chandruok ma ingo to hormones is one of the place we look into, apart from several other tuoche manyalo kelo chandruok ma kamano. Erokamano ahinya. Iwachonwa kata ni kawuono imiyowa kizungu mathoth matin, to kata kamano ageno ni nyikwa Ramogi Ajwang' winjo gik ma iwacho daktari. Daktari, daher mondo mi wang'e ane kapo nono ni ng'ato biro kod ranyisi gi. Iwacho kata ni kapo nono ni en ng'ama dichuo yie wiye onyalo bedo gi bondo, ng'ama miyo yie wiye nyalo lwar, weche mag periods bende thoth ne mano en ranyisi maduong' mokalo kuom joma mine ni nyaka bedie ni nitiere chandruok kod hormones. Antiere kod penjo yiena ka penjo ariyo kata adek kae to wadhi nyime. Penjo moro nowuok naka kuom Masi Atieno kawuok Nairobi. Owacho ni osebedo kod shida mar thuno mar remo, to kodhi e osiptal tikone ni entiere kod shida mar hormonal imbalance. Chandruok nyalo bedo hormones, to ere gima nyalo timo mondo mi kik obed kod thuno mar remo, daktari? Koro erokamano kuom penjo no Masi koya Nairobi. Kaka no wacho Ruth e seche mokalo, hormonal imbalance oken diagnosis, oken tuo achiel, lakini hormonal imbalance en signal ni nitiere gimoro ma ok dhi maber e dendi. Koro ka ng'ato nyise ni en gi hormonal imbalance, nyako owach matut mondo gi discuss, onyise ni ang'o momiyo en gi hormonal imbalance. Nitiere tuoche mang'eny manyalo miyo thuno remo. Seche moko thuno remo ka ionge tuo. Wach ni nitiere jogo ma osenyuol madhodho nyithindo. Ka thuno pong' gi chak, to thuno seche moko nyalo remo ka dwaro ni mondo igol chak. Koro ok wanyal ng'eyo sani kama wantie chenro mar penj laktar ni rem ma en go en rem mane. En rem ni nitiere kidonda e thuno, nitiere growth e thuno, chak ng'eny, koso nitiere ang'o madhi mbele e thuno kanyo. Koro ka odhi hospital to daktari nene, timone examination, nyaka onyise ni ang'o momiyo wacho ni en gi hormonal imbalance. To hormonal imbalance no okele gi ang'o, to ang'o momiyo omiyo thuno remo. Mago te nyaka nyise mondo ong'e maber ni ang'o madhi mbele. Emomiyo kapod wadhi mbele gi chenro mar penj laktar, nitie kaka wadhi wacho kaka itimo investigations, tests mitimo, mondo ing'e ni ang'o madhi mbele. Lakini wacha ni nitiere rem kamano ka ok onyise ni nitie gima dhi mbele. Aparo ni nitiere kuonde monego wanon matut. Erokamano nya daktari. Kanyo bende iyawe pachwa ni kaka jotuo kadhi idhi ir laktar, daktari kik nyisi anyisa gimoro to intiere kod ratiro mar ng'eyo, intiere kod ratiro mar penjo ni iwacho ni antiere kod hormonal imbalance. Inyalo pima mondo mang'e ni to en ang'o makelo chandruok ni kod mago mathoth. Omiyo nyaka Ramogi Ajwang' kaka imedo sudo kia kelo chandruok to kawuono ing'eyo ni ka idhi e osiptal to penjo mang'eny, penjo matut mondo mi yud kaka ikonyori. Yena mondo mi akaw penjo machielo kapok wadhi e yweyo. Mana kiyiena daktari, iye wakaw penjo achiel mondo wasudi. Daktari oyiena. Penjo machielo, erokamano. Penjo machielo wacho na kacha ni penjina laktari iluonge ni Victoria, entiere Migori. En nyaka ne onyuol ochako neno remo ka wuode nitiere kod higa achiel kod dweche 7. Sani oseneno remo for the last 4 weeks. Jumbe ang'wen, tiende ni en dwe achiel full. Owacho ni ne odhi e osiptal to nonyise ni it's normal, ni kik overthink. Inyalo konye nang'o to gin weche mag hormones ma wawuoye gi koso. Koro kaka erokamano kuom penjo no Victoria from Migori. Amor ka winjo penjo moya Migori kanyo ema yae. To kaluwore gi penjo mipenja no, ka nitiere remo mineno mang'eny, no wacho ko wachako ni hormonal imbalance one of the things manyalo kelo remo mang'eny kamano.
Lakini oken the only thing. Ntiere gigo mang'eny manyalo miyo ine remo mang'eny kata gi abnormal bleeding kamano. Koro ka in gi chandruok, gima nyalo nyisi en ni kidhi osiptal to inyiso daktari gima dhi mbele. En bleeding ma continuous koso en bleeding ma en related gi periods koso en bleeding ma biro kantiere gimoro timore. To ka bleeding non tiere, be en tiere gi ranyisi moko, be iwinjo rem kama chielo, be iwinjo gimoro amora madhi e dendi. Koro mago te wang'iyo maduto kapok wawacho ni chandruok ma in go en hormonal imbalance, nikech ntiere tuoche mopogore opogore manyalo miyo ng'ato bed gi shida mag bleeding kamano. Tiende ni ka ng'ato biro iri nitiere diagnosis mitimo kata nitiere nonro mitimo mondo mi yuda ni to debede ni en chandruok mage, nikech ni pimonwa ni hormonal imbalance ok en tuo to en ranyisi ni nyaka bede ni nitiere gimoro ma ok kare e dendi. Kamora mora ma nitiere nyakwara Ramogi Jwang' yena mondo mi aparni ni chenro mar penj laktar isironwa kod CIC. CIC nitiere kod kidienje mopogore opogore mag okumba maber ne in kaachiel kod familia mari. Kapo nono ni in jagono mantiere kod family ma pod tin, ng'ama miyo madhi e klinik, thieth ma ithiedho ng'ato to dok dala, wantiere kod family medicine plan ma abiro konyi e weche ni duto te mag thieth. To kapo nono ni higni osedhi matin, oseniang', higni 60 kadhi nyime, tiende niya in senior, CIC nitiere kod seniors plan ma dhi bedo siepni e ndalo magaeri. Kaka ndalo medo sudo, del biro ga kod tuoche mopogore opogore madwaro okumba maber mar thieth, emomiyo kik iwe ma ok ibedo kod seniors plan mowuok a CIC. In jagono mantiere riwruoge mag saga kata sako, iriwori kod oganda kendo iriwori kod jiyo yore mopogore opogore, wantiere kod Cop Care Medical Cover. Cop Care Medical Cover ma onego beni e watni ma onego beni osiepni ka untiere sako. Unyalo kawe kaka sako mondo mi jo sako obed kod medical cover ma e piny masani ji duto te onego beni nitiere godo. Ponono ni diher mondo mi yud achiel kuom cover kata okumba ma wawachogi. Kaw simbi kae ndiko ni medical cover. Abro nuoyo, kaw simbi ndik ni medical cover. Ore namba mar 22471. Medical cover ore 22471. Wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime kikidhi mabor kikisudi. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Jumani erogo mar nyithindo. What do you want to be when you grow up? Chuoyo tienda kwano bende ok awi. Touch me open. Mama, give me love, love. My mama, give me love, love. Central African Republic. Central African Republic. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko.
Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts makende mar skuku. Deka roofing tiles gin siling 100 achiel, ka steel trusses to gin siling 199 e kilo. Gochnwa gi 0722 63 83 kata ket oda mari e www.royalmabati.com. Wala men Maribian bidoro capital nakibed gi marketing strategy maber. Marario and location. You have to have like a good security, nakibed gi a good cleaner. Chak gi mine go. Jimangeny bedo gi challenge mag podaunge gi capital. Pokaido that opportunity, a lot of excuses, but then fear is one of them. Gimanya wacho en manani chak, start with that fear, just start with whatever you have. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Of the 1,130,459 candidates who sat for the 2025 KJSEA, 59.09% have demonstrated potential to pursue the STEM pathway at senior school. Duoko mar Penj KJSEA ogola yanga kasomo mar kwano okotimo makare kinde ma nyithindo manyiri to yange nitimo maber ahinya moloyo yawuoyi. Joma malo chungo keto e tim winjruok mathieth manobede kind piny Kenya kod Amerika. Sisi tunaamini kwamba Wangari Maathai wetu wamerudi na tunashukuru sana na tunasema tutaendelea kujionyeshana sisi kama watu wa Nyeri. Mimi nimeona boy child huku tumepewa challenge manze, tumepewa challenge si ati. Bena Mudhoni ounjo record mar piny mangima bang' kwako yien kuom seche 72 maonge yweyo. Penj Laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Runga e studio wa Makisumo. Oikore mar duoko penjo duto tema inyalo bedo godo kotenre kod chandruok kata hormonal imbalance. Kapo nono ni wi nyalo wil no leronwa kacha ni oken tuo, to en ranyisi ni nyaka bedi ni gimoro ok dhi maber e kit ngimani. Opimo nwak bende ranyisi mopogore opogore makineno tinyalo chicha ni nyaka bedi ni hormones gi organ balance yo makare. To gima ber mitimo en dhi achiel kachiel mondo mine laktar mondo mi opim ng'iya ni to chandruok nyalo bedango. Daktari seche manga to biro kod ranyisi gi thothne utimo tests kaka mage, utimo nango mondo mi ufwenye ni chandruok nyalo bedo magi nikech hormonal imbalance ok en tuo, to en ranyisi ni nyaka bedi nitiere gimoro marach kamoro. Erokamano kuom penjo no Ruth. Koro ka ji obiro e hospital ni gin gi chandruok mora mora. Steps ma daktari tiyogo gin very standardized, gin very specific. Okwongo waluongo ni history taking. Inyiso wa ranyisi misewinje dendi, isewinjo ranyisi gi muda maromo nade, ranyisi mage moko ma in godo. Koro mano kisenyiso wa kamano, to koro wachako watimo ni examination. Warango dendi, wang'iyo kabe ranyisi gi ogolo signs mora e dendi. Koro kwaseng'iyo kamano to warelate ranyisi gi gik mwaneno e physical exam, aso mano guide kaka wa proceed gi treatment. Thoth tuoche mag hormonal imbalance itimo negi test e blood. Koro wa collect sample mar blood, watero e lab, wang'eyo nikech no wacho ni hormones gi gin joote mag dendi, koro giringo e remo. Kwa golo remo wanyalo pimo levels mag hormones gi. Wang'iyo ni hormone ni malo, hormone ni piny, kata ntiere ma hormones mang'eny mani piny. Wache example en ni kangato nigi tuo mar sukari. Ntiere kiwango mar sukari e dendi ma wang'eyo ni en normal. Koro kwa kao remo to wapimo waneno ni mae ok en normal, to wang'eyo ni chandruok ma in go en he hormone mar insulin. Nitiere tuoche moko mag thyroid. Thyroid nitiere e duondi kayo. Koro nitiere kaka wanyalo ng'eyo levels mag thyroid e remo.
ka ranyisi ma inyisowa gi story minyisowa konowa ni maybe tuo ma in go ni en mar thyroid, wagolo remo, wapimo levels mag hormone mar thyroid to wang'eyo ni chal ni tuo ma in go en mar thyroid. Ka iwacho ni nitiere chandruok mar mako ich, ang'e ni nitiere thoth jowinjowa man gi tuo miluongo ni PCOS, polycystic ovary syndrome. Mano mono ji mang'eny yudo nyithindo kata mako ich. Koro luwore gi story monyisowa kata ranyisi monyisowa kata chandruok ma en go dala, mano nyalo guide test mwakawe remo. Lakini nitiere tuoche moko mag hormones madwaro ni wadhi further watim scan. Koro watimo ultrasound. Ultrasound nyalo nyisowa wach ka in gi tuo mar thyroid. Ultrasound nyisowa ka nitiere chandruok e thyroid kanyo, nikech wanyalo timo ultrasound wane. Ka in gi chandruok mar mako ich kata ka in gi chandruok mar bleeding kaka jawinjowa moro achiel ne wacho cha, wanyalo ng'iyo gi ultrasound ka chandruok ma in go entiere e mfuko mar nyithindo kata entiere e ovaries kata chandruok nitiere kanyo. Koro ultrasound nyalo konyo wang'iyo ka nitie chandruok matimore e dendi, to watiyo gi ultrasound no wa confirm gi results mayudo ka wapimo remo kamano. Koro mago te wang'iyo results mag scan, wang'iyo results mag pimo remo, warelate gi story minyisowa gi ranyisi mwanene dendi te. Mago koka wanyalo wacho ni chandruok mar hormonal imbalance ma in go ni en because of 1, 2, 3 kata en because ni nitiere tuo machalo kama. Waseyo laindewa mag simu nyako Ramogi Ajwang' ka nitiere kod penjo kawa thuolo mondo mi go simu mondo mi ipenja laktar. Bende pod inyalo penjo laktar SMS 236000. Antiere kod penjo mowuok kuom Morin owuok Ngong'. Morin wacho kacha ni entiere kod thyroid to last year nomako ich to nowuok. Debed ni ijni nowuok nikech weche mag hormones koso? Ntiere jogo mayudo chandruok mar mako ich, ntiere nikech hormones obedo imbalance. Gima pok wawacho ni hormones gi relate gi other hormones e dendi kae. Ntiere hormones moko kani malo to gi affect kaka body systems moko tiyo. Koro ntiere uwezekano ni chandruok mano yudo no was because of hormonal imbalance. Lakini kaka nwawacho mokwongo Ruth, ng'ato ok wacha ni shida nini okel gi hormonal imbalance. Nyaka orang matut, ong'eane ni ang'o momiyo in gi hormonal imbalance in the first place, nikech kaka waseng'eyo e chenro mwasebedo go mag penj laktar, ni tuoche mopogore opogore bedo gi ranyisi mopogore opogore, kendo ikelo gi gik mopogore opogore. Inyayudo ni tuo achiel ikelo gi gik moko mang'eny. Koro nyaki explore all possibilities kapok iwacho ni chandruok ma in go ni okel gi a very specific issue. Penjo machielo wacho kata nodhie family planning mar higni 5. Daktari nodhie family planning mar higni 5 nyaka sani pok odhi kata pok neno malo. To wacho kacha ni to miyo piny ierame mokalo. Family planning maji keto kata maji dhie nitiere kod tudruok kod hormones, daktari? Ntiere tudruok kod hormones gi family planning. Ang'eni kaka ji oseng'eyo ni family planning opogore. Major categories en hormonal gi non-hormonal. Nikech ntiere kaka dendi regulate hormones. Koro wanyalo mi hormones moko mondo relate gi gimoro mwadwaro control. Koro ntiere family planning moko ma gin hormonal, to ntiere moko ma gin non-hormonal. Moko ma hormonal gi kitiyogo, ntiere moko manyalo keto delay e neno malo. Kata kisegole to nyalo budho matin kapok ineno malo. Koro mago makibiro siptal tinyisowa ni iseneno ka in gi delay kata in gi rem kata rem biro mang'eny. Achiel kuom penjo mwadhi penji en ni be isetiyo gi yath moro amora, to be isetiyo gi yath moro amora manyalo influence system mar hormones gi. Koro mano ka otimore kamano to wanyalo ng'eyo ma wakonyi. Jogo ma otiyo gi family planning to yudo ka nigi chandruok mar mako ich, ntiere treatment manyalo address issue no. Koro ka gibiro siptal to giwacha ni chandruok ma gin go giparo ni en related to komo nyuol mane gitiyogo kata contraceptive mane gitiyogo,
to wanyalo guide gi on the treatment process mondo wamigi treatment options mopogore kaka ginyalo konyo. Daktari, nitiere penjo moro ka madaher mondo mi imul ka pono ni ng'ama miyo tiyo kod hormone, tiyo kod family planning ma hormonal kaito bang'e oweyo kata omako ich, ka tudruok moro amora nyalo bedo kod nyathi monyuolo ka ponono ni nyathi pod dhodho. To kapok akawo penjo no, yiena mondo mi akawie simu. Halo Penj, laktar? Yes, hello. Machiegni? Iwuoyo gi Bill Clinton. Machiegni Clinton? Koro wapenjo niya, minode nokonyore. Hello? Wawinji, dhi nyime? Koro dong' ni ok en topic ma kawuono asetemoga ka gocho ne nitie chieng' mane nitiere topic mag remo kaka ringe del, to ne ok anwang'o koiro. Koro kawuono ka simu odonjo. Koro ne minode okonyore, tok kosekonyore to tiende ma korka left nodhi obedo gi shida, iluongo ni sijui DVT. Kane odhi opimo to nondik no result nonyiso ni DVT. Koro tok mano kane wadhi to thiedhwa matin bende onyisowa ni waduog ot biro bedo maber. Koro ne ginyisowa ni remedies mage mwanyalo timo mondo mi wakony tielono mondo mi kik kuotno endelea kata remo mokuotono omedre e tielo. Koro ema penjo ne daktari ni inyalo konywa nang'o. Jomoko nyisowa ni onego bed ni owuotho, jomoko be nyisowa ni ok onego bed ni owuotho. Koro we are stranded, ok ne watim nang'o. Daktari, kata dok onego otudore kod hormones, to nikech en penj laktar, inyalo yudo kaka ikonye kata rieko ma inyalo ng'adone? Ruth, ne ok awinje maber, kanyo inyalo summarize nano wacho nang'o mondo aduokane maber. Kanyalo kete yo machuok, owacho kata ni minode nokonyore kaito bang'e no tiende ma korka chamo chako kuot. Kane odhi e osiptal no nyise ni nyalo bedo ka entiere kod remo ma samoro ok ring maber e tiende. Jomoko nyise ni mondo mi owuothi, jomoko nyise ni mondo mi kik owuothi, to telo no medo mana kuot. Openjo ni en ang'o monyalo timo kata rieko mane ma inyalo ng'adone mondo mi tielo ni kik dhi nyime kod kuot, kod konyruok monyalo yudo mondo mi tielo no odok kaka yande ne entiere. Koro Ruth, mano nyalo bedo chandruok mopogore gi hormone imbalance. Koro katiende kuot kamano to kokano oya konyore, onego dhi osiptal, nikech ka ng'ato nyise ni nitiere gimokuodo tiende mamiyo kik owuoth maber kata owuodhi, aneni mano nitiere chandruok kanyo. Nyalo bedo en gi problem mag veins, miluongo ni DVT. Mano en the most common kata life-threatening issue katiendi kuot. Koro onego dhi osiptal mondo ng'i ane ni ang'o madhi mbele kanyo. Mano nyalo bedo tuo machielo mopogore gi moa discuss kaini, moken hormonal imbalance. From my opinion, aneno ni odhi ane osiptal mondo timne investigation maber, mondo ng'i ane gimomiyo tiende no kuot kamano. Kata kantiere rem, mondo rem no duog piny. Tuoche ma affect mine mosenyuol kamano wadwaro ni mondo wa address gi as soon as possible, mondo kik obed dala ka en gi tuo to pod en gi nyathi matin morito. Kato bende wacho ga chenro mar penj laktar ka ani kapo nono ni dhi e osiptal achiel kata isebedo kotho gi laktar achiel to kine lokruok, en gima kare mondo mi imany second opinion, manya paro, manya rieko e laktar machielo kata osiptal ma kidieny mamalo. Kidhi e dispensary, dhi e osiptal kata mar county, dhi e referral hospital, kamano mondo mi iyud konyruok, to kik ibed dala kod chandruok machal kod mano. Antiere kod penjo machielo ka daktari, aneno ka sa ringo matek mokalo, kata kamano penjo ni wacho kacha ni penj na laktar ni chandruok mag hormones ema nyalo kelo endometriosis, koso endometriosis to pogore kod hormones? Koro endometriosis opogore gi hormones, lakini entiere nikech hormones no wacho ni nitiere category mar sex hormones ma influence kaka iyudo dhi malo kata yudo periods. Nikech endometriosis and related to conditions machalo kamano, seche moko bedo grouped in that category, lakini en tuo moro mopogore kabisa, mantie gi chandruok mopogore. Koro mano nyalo dwaro ni odhi specialist, daktari mar konyo joma mine, mondo omiye thieth matut.
oken directly related to hormonal imbalance, lakini nikech entiere category of diseases machal kamano, to mano tiende ni nyaka ong'iane mondo odhi othiedhe gi daktari ma konyo joma mine, consultant gynecologist. Kapok watieko to kwa makawuono daktari, wach mogik ma inyalo nyisowa en nang'o? To pono ni ng'ato dwa tudore kodi ni leronwa ni wayudi Kisumu specialist. Kinyalo miwa namba mar simu, bende wanyalo dwoko erokamano. Erokamano Ruth. Ka ntiere penjo moro amora tunyalo yuda e namba mar simu 0729260501. Lakini kidwaro mondo wawuo aming'a kata inyalo consultation, tinyalo biro Kisumu Specialist Hospital. Wantiere Kisumu Kakamega Road machiegni gi Grand Royal Swiss Hotel. Kanyo iluongo ni Riat. So erokamano Ruth kuom thuolo ma imiya kawuono ni. Ageno ni wabro nenore kendo chieng' machielo. Erokamano nya Dr. Bonke Arunga, aduoko ni erokamano mathoth kawuoni puonjo wa kendi yaw pacho mathoth kotenore kod hormonal imbalance mabede gin kidienje ariyo madongo mag del kachiel kod mag ni wacho kata ni sex hormones. Tiende ni nitiere kaka gitayo yore wa mag dongo, yore wa mag bedo joma mine, joma chuo kod weche makamago. Aduoko ni erokamano mathoth ne director na Bob Wafula kachiel kod producer na Papecho Koth, erokamano mathoth. Chenro ni okel kendo oket kanyakla kod ji mang'eny mokalo jogo mochung' ne taya, duol kachiel kod cameras e studio ka, erokamano mang'eny. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar Penj Laktar, ne wasewinjore ni in e laktar mokwongo mar dendi, chikiti ne dendi. Ka laktar ineno kok dhi kodi maber ahinya, it's okay mondo mi imanya opinion machielo. Nyaka kendo odiechieng' machielo, iluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.